Polycom girls, gimwa wawacho ni jipende. Kama msichana unafaa kujipenda. Sani kaka ofula nitie, kwanza Kibera ineno ka pi okalo nyaka gi choche, ofula dhi. Koro it is upon yourself to take care of yourself. Wewe ndio lazima ukue uko msafi. Sisi tunapeana, wan wamiyo ji sanitary towels. Kaka Polycom wan gi ofiswa, wamiyo ji, waloso pads, wamiyo nyithindo manyiri. Koro kaka sani wan gi mentorship session madhi mbele e ofis. Koro wa encourage gi ni kata sani kaka piny tek manade ni, if you have time, bi abi ofiswa. Kapo ni shida ionge gi shida mar sanitary towels kata kumi nyalo kete sanitary towels, Polycom office ochiegni gi Kibira, en aena e Kibira kanyo. Koro we encourage girls ni gibi office kapo ni gin gi shida moro ma gi go through. Kaka ineno Kibira, nyithindo nitiere ng'eny, nyiri nitie gi tuoche mag UTI. Iyudo ka nyithindo moko onge kata sanitary towels. Koro wamiyogi at least mondo gitigo, ging'e ni nitiere nyithindo moherogi, jok moherogi. Apart from the family, nitie jok moherogi. Koro wan wa encourage gi ni mostly gibi office, gibed mentored. To kata kaka sani gidak kuonde ma gidake no, gi take care of themselves. Kiwacho ni gibed mentored, gibedo mentored e yo machalo nade, kata ang'o ma ung'isogi? Gibed mentored, wan mentors. Kaka mentors, an a big sister to them. Koro ineno ka nyako monyalo bet ni ati en gi shida moro mokale, kaka sani nitiere challenges to do with sexual harassment, ging'eny kabisa. Ineno ka nyako biro to ng'isi ni ati I'm being sexually harassed gi ng'at machal kama kama kama. Koro wan kaka organization, we take you through, wang'isi gik monego itim, nikech sexual harassment nitiere different, iko na different examples. Kaka nasewacho, stalking. Seche moko nyako, I'm talking the stalking for the first time, seche moko okia kata ni stalking no en ang'o. Koro king'ise ni ati gima chal kama kama, ka gima dichuo timi kata ka wuoyi otimoni, you should speak out. Jipende, kuja kwa ofisi, tuongelele hiyo maneno. Kik iling gi wach. That's why wawacho ni speak out for yourself and love yourself. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo aneno ka Charlotte kaachiel kod Gaudence ng'i kanyo to buonjo kaluwore ni chiwo paro maliw ahinya ne joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ahinya ahinya to gi sani.